Ingene agenda maduong' mana kaka prof wacho. Nitie the general agenda, nitie kendo agenda ma koro dhi gi region. Begendo. Okwanya wacho ni wate wanyalo bedo gi agenda maromo. Nikech kata ka nyindiko ji, kaka nyindiko jotoko dera kata joma e got kocha kata joma ok rom kaka nyindiko joluo. Kata kwa dhi polisa ni osetem gi NAC ng'iyo ni kabila gi kaka kabila. Kaka ni civil servant, ubede police, ubede lweny, ratio ok rom. Jomoko ng'eny molomo kwa wuoyi puonj sana. Ndalo moko joluo mane otelo e numbers e puonj. Sani joluo tin e puonj seriously. Kata be mana Nairobi ka en mana joke mang'eny. Koro gima ji laro ka maduong' kuom Rawere ok en slice mar mkate. To en duong' mar mkate. To gima kelo wach ka maduong' mana kaka prof wacho mokuongo en ojende maonge tich. Ng'ama onge tich maonge lwete tiyo go yot. Kendo winjo ne tek. Nek joneno ni winjo maber, to en ok winjo maber. Koro mpango manyaka bedi en mani gima neno prof manyalo nuoyo kendo. Ni seche moko inyalo wach kata for example koro sani gima winjo maduong' ni Ruto matago ng'en agenda koro ok winji. Koro ng'en agenda gima no wadwaro cha koro olal. Gima koro imanyo ka ni must go. Ka ng'ato penja mana kaka ipenja ni to must go ne wach man. Gima ipenja ni agenda wuya nang'o. Agenda mokuongo en mana wach tich. Agenda mar ariyo en policies ma serikal osebedo kata manade koseketo. Nikech kwa wuoyo kata kachiwo example ma wach mar Ruto must go. Ere kaka Ruto go to wan gi katiba. To wan gi court. To wan gi bunge. Ratiro mar golo ng'ato e telo en mano. Tang'o miyo yawa kar mondo dhi e court kotimo makosa dhi odonjo gidwa dhi e court. Ang'o miyo yawa ok dwa rito yiero. Manyiso ni gionge trust, gionge gi geno giang'owa gidowo. Gionge gi geno gi duol mar yiero mar IBC. Gionge gi geno gi ndiko masani. Ke ging'ere ng'ato dhi ndiko mana jodalagi.